Jondo gole kaka wanene. Ogole mnake kongu makoro nyakwar pereso lete. Ye bete ka bathaka. Sani odonje serikal mondo okonyegi ni gimora mora matimore Ministry mar Interior to konegi ni kama kako wabed gi tudruok gi jopiny. Serikal mar William Ruto e serikal nyaka ne Kenya yudo uhuru mosekao jofwambo mang'eny mondiko e tich mar mondo konyegi e weche mag communication. Nikech mae e kama ne serikand Uhuru Kenyatta kodhie maber. Emomiyo en adiera ka Anthony Muheria neno ni samoro idwa lande ahinya. Makoro wuoro ni to kara jogi gidwa mayo Joramogi FM gi Ramogi TV nikech magi jolendo to gin bende gitimo ang'o gilando margi. So observation mare en adiera nikech sirikande ni has invested e weche mag communication. Kane jo Gen Z onyoro bunge interview mokwongo ma William Ruto notimo gi Linus Kaikai, Eric Latif to gi Joe Ageyo. Achiel kuom gigo manowacho ni rem non chal ni bedie ne en ni nitiere weche mag tudruok manok odhi maber mar pimo ne jopiny ni to finance bill ni en ang'o gang'o to ber mage madhi wuoke. So serikand ni adira makende en ni giseketo mahino ahinya e weche mag tudruok. Emomiyo Anthony Muheria bende koro koni oyo udwa lande ahinya. Wayia ni un serikal tudwa lande ahinya duoke uru chien. Udwa wendere nikech investments mosetim mar japiny ng'eyo ni serikal timang'o. Adira makende bende nitie moko miwacho ni dhi tim. To poko timore. Mano bende adiere. Emomiyo wan gi geno ni serikand ni kaka gimedo wacho nwa gigo magisetim to mapodorem mapokotim bende gibro wacho na ang'o miyo podorem mapokotim. Nyakwa penj nikech accountability en gima duong' ahinya. Nyakwa dhi mbele jo kanyanama no kasaringo matek mokalo. Je nyuolo wach mar seconds ariyo kende. Seconds ariyo go ng'eny. Nikech gimomiyo onyo nikech ne wach nyuolo wach bende kaka